Basi ne nyikora Mugajwang', mae interview makelo ni achiel kachiel kuwuok Wema Records ndani. Kaka uneno antie gi jathum ka, to en jathum ma wase support kabisa. Osegolo thumbene karibu 2 ka. Wachaka ne ng'iyo ni ma jathum mane to wuok kanye. Karibu sana jatelo. Erokamano. An gi nyinga iluonga ni Kali Wuod Abela, jathum mar Ohangla. Aya kumoro ni Ober Kaboch, Ndeyo, Homa Bay County, mane gweng'a. Nyinga ma nomiya gi jonyuolna mantie ID en Kalisto Obote. Nichako thum karang'o? Kata mokwongo ang'o mano inspire yi mondo mi Kali odonje thum kata wach mar thum mar Ohangla? Thum achako hero are tin na. Kane antiere primary school, high school, ne ahero thum sana. Primary kachacha na participate music festival gini nadhiye. Kane antiere high school, nantiere e band mar school. Koro en gimoro ma en passion mantiere kuoma. To koro Ohangla to koro adonje officially higa mokalo. Dwe mar 11. Manabiro Wema Records kama golo thum mokwongo. Thum notimo maber. Achaka wacho ni achaka nuo moro. Mabe sani timo maber zaidi. Kamano. Be nitie jathum moro amora ma isegocho kata misedonje tiende? Ne abede band mar Okoth Jarapogi. Mana matin kuom dweche 2. Mano back in 2023. Nantie kacha kaka jago ngeng'o. Nago ga jawa ka Okoth pok odonje stage. But kano osedonjo to koro nago ngeng'o. Abedo kanyo dweche 2. To nadoga weyo matin, shughuli moro nomaka matin. Ta adhi abedo dala kachaka duogo. Tema koro aikora tabira golo thum. Wacha adier, Okoth noriembi koso? Nokoriemba. Nokoriemba. Dich more manodhi omaka koro na adhi dala. Okay. One team Wema Records interview ni en mar support jothumbewa mondo ung'e background margi. Mana matin to mondo mi koro ku support gi. To ineno ing'iyo ng'ama imiyo support gi nonro ne matut. Nitiere jok moko ma wach ni nyalo shindwa sana kuelewa ne ng'ama nego ongeng'o kata ng'ama nego ajawa. Ere kaka donjo wer, chako wach mar wer? Nikech interest mane antiere go e thum, koro nadwa ni mondo ayud kumoro ma chako godo. Namanyo foundation moro maber. Koro nan kachacha mondo ang'i kaka gik moko timore, mondo alan, mondo apuonjra. Nadhi kachacha ka ajawa nakia go, but napuonjora kachacha mang'e go ajawa. Kantiere kanyo to awinjo kaka giwer, kaka Okoth wer, kaka jok ma en go kanyo go back up. I was learning from that. Nikech interest mantiere koro nadani mondo ang'e. Koro anyalo jiwo ni an producer behind his 2 songs. The guy osebedo katimo maber kendo sana latest song mare manogolo otimo maber makata nobwoga, nobedo welcomed vizuri sana, si ndio? Kamano. Koro kwa dhi machap lek mane ma ingo after golo thumbini? Lek mantiere godo en kao music as a career. En gima adwa ni mondo atim. Adwa ni mondo build brand mara, obed brand maduong' Kali Wuod Abela. Adwa ni mondo med golo thumbe mang'eny. Kendo man go gadier ni with time jopiny biro rwaka maber e industry ka. Ka ok awacho kenda an owuon, details magi mag media like Facebook iluonge ni ng'a, YouTube gimoro samoro mok ang'eyo. YouTube iluonga ni Kali Wuod Abela. Kidhi e Facebook bende iluonga ni Kali Wuod Abela. TikTok kachacha bende antiere kaka Kali Wuod Abela. Koro support madwaro kuomu en mana ni mondo subscribe e YouTube kacha, ufollow TikTok, follow Facebook, maber bro biro. Bro mor gi
gi wende mabro golonu. Kamano. Koro nitiere samoro ng'eni thum kidonje thum weche ne ng'eny. Nitiere samoro nyidendi moko moseikore ka ni bas waneno moro ka obiro ka tong' wateme apwa kali osebedo gi ng'ato koso kali onge ng'ato. Gisani to mago mantiere kanyo wacho gisani. Koro iketo wa pos. Aketo pos. Okay, koro kale wanyawacho ni kale pod new in the industry. Wabro ng'e mo kuhusu kale. Mana diyo. Koro gima wago ka ni mokwongo iseng'e thur gi jathum, ing'e nying jathum, then ing'eyo gima jathum dwaro. Kiseng'eyo gima jathum dwaro, to wanyalo wamua ni wan kaka onage wan joluo. Wachakane gi odwa mondi. Ineno, jowa man piny gintie gi talent ma koting'gi malo, wan watema nitie kama wanyalo chope kaka producers, lakini gigi duto te waloso ne fans. Dong' adier. Asante sana ne ng'ama ne watch ma wan gi quick interview gi Kali Wuod Abela for the first time in 2025. I hope ni zingine zitakuwa zinakuja mingi sana. Kako neno ka urwako interview marwani. Erokamano, keep on following Kali Wuod Abela, follow Wema Records, follow Awiko Jakabunde, mondo may yud much details about Wema Studio. Wema Studio, our charges are very, very affordable for upcoming artists. Wale wenye wanaanza, wanaeza record their music through packages yenye tumeweka. Like, ya kwanza, upcoming, ni only 5,000. Yule mwenye amekuwa stable kiasi, hiyo ni 7,000. Then tuko na wale mabazu, inakuanga ni 12K. Koro kibiro Wema Studio, wambo wang'egi dakibi ni biro ni ato an piny Awiko kauna single for beach, but waneni yoko kayacha. Jok ma oseiti wang'eyo, jok ma samoro nitie diere kama wang'eyo, gima pok ochopo tunajua. So we'll judge according kaka wang'eyo background mar jathum. Donge daki eluokwa. Kuwuok sani, until next time, thank you. This is Awiko Jakabunde, Wema Studio. Asante sana.